report ni to OCS mar kuma antie notiyo maber mondo wabro golo report kendo wabro pako tijo bilano kendo wabro nyiso obila mamoko ni kamae kaka onego bed ni watiyo. Wabro timo commendation to wabro wuoyo kata gi Inspector General mondo ong'i obilano maber. Obila report magigolo ewi ng'anyo gigolo mana ni obila 7 nohinyore. Obila ji 225 ne omak Kisumu, Nairobi no omak ji buora, jomo hinyore obila ma hinyore Nairobi ka maromo 25, jomo omak Nairobi ka 213. Jopiny mo hinyore ni kanye gigi nikech jopiny bende hinyore ka ondik mana japiny achiel ng'at achiel kende mowito ngimane jopiny mo hinyore to ni kanye koso ma ok gitimo obila ok mak nonro machopo ne jopiny kama. Mano be onego bed ni obila ng'iyo. To kadwa wuoyo ahinya ne gima obila otimo report gino mano report obila. To anyalo wacho ni report mana kaka wacho report wa mara ipo machacha ne wagolo mana preliminary. Wabro golo report manyiso ni mae jok mano hinyore jopiny nikech wan duond jopiny iye ka wadwa ni jopiny odag gi police maber. So wabro golo report ni jopiny gana namba marom kama ino hinyore obila no hinyore kama mondo obila gi jopiny oti kamora. To koro ma udhi timo thuolo machalo nade ng'anyo osewach ni chako wuok tich gi chieng' tich ang'wen matimore juma ka juma. Udhi bedo kutime juma ka juma golo report koso dhi to dwe achiel ka rumo kapo nono ng'anyo no pod dhi nyime. Timo nonro seche moko budho matin kalure gi nyaka wayud joneno mandik mawach ni ne waneno. Nyaka walu wang'i ni to obila ni ne en station mane, nyaka wachak wang'i ni to bunde mano tiyo goni en bunde mane ma wakaw namba mar bunde no. Ma wachak wang'i to be risasi moro no yudore kata iluongo ni